Kendo pradek kaito hang'no alor. Anyalo nyiso jawinjo janeno wano ni pesa no ber kendo ng'eny e chako ohala no, kendo mano en ohala maber. Ohala no en ohala minyalo chake kata kok ibedo gi ot ginigo mokwongo, nekech kisewero in kata na e odi kanyo to gima important e ohala ka en ng'amida uso neno. And tinde king'iyo ani matinde gi customer idhi ire, ok irit customer biro iri. Koro inyalo dhi kata na kama ng'ato chako gere ode moro matin to dwa timo electrification gi, tidhi nyise ni an gi gik sitima gi anyalo kelo, to nyisi ni kelna gi. Ing'eni mani sechaka chaka. Koro approach bende ok ochuno ni nyaka ikuong ibed gi ot iking'ad kiang'o gini gi. By the way, ibro yudo ni jo ohala mang'eny mano chako ohala noko chako ni registration, mago gik mabiro as you kaki medo timo ohala kaki medo wuotho. Koro ibiro ni nyaka gi pesa mar rent, inyaka gi pesa mar ndiko ji, inyaka gi pesa mar registration. Koro chak gi kuong ing'e ni to ohanda ni an gi 50,000 ada dhi uso ne ng'a. Mane ma important. Wachna mogik en ni sirikal nyaka ng'i weche mag ushuru, especially kuom jo ohala. Giduok ne jo ohala ushuru ne kaka ginyalo reduce ne jo ohala ushuru mondo jo ohala otim ohala maber. George, wachni mogik. Wachna mogik en mana